Senior, waluonge gi wach mar gigeno makiny nitiere oganda rito gi siso. VOJ, mana mar lero. Yes. Nito 10-point agenda ni ne enang'o. Committee monego gol report ni ne tije enang'o. To gi report mane gigolo ne enang'o. Ok adwa dhi mabor. Adwa mna somo matin. Kalure gi gigo ma wan go. Tarik 16 dwe mar 8 higa mokalo. Tok bedo e romo mar jood bura mag ODM gi UDA. Ne ochuog aput. Miluongo ni the Committee on the Implementation of the 10-point agenda and NADCO report. Coin 10. Committee ni nochuogi kuma noting'o Agnes Zani kaka jakom mare, Fatuma Ibrahim kaka jakanyo, Kevin Kiarie kaka jakanyo, Gabriel Ogoda kaka jakanyo, to gi Javas Bigambo. Ang'o mane committee ni onego tim? Kalure gi oboke man go kama nogo e sei gi manosenindo Raila Amolo Odinga, sai mondo mediketo chunye kama ber, to gi jatend piny William Ruto. Ne giwacho kama ni committee ni chako tich mana sani. To gibro bedo ka gichiwo duoko ne principles. Mamano en jatend piny Kenya to gi party leader mar ODM Raila Amolo Odinga ndalogo. Dweche ariyo ka dweche ariyo to kendo gi joint parliamentary meeting mar Kenya Kwanza gi ODM on a quarterly basis. Quarterly basis en bang' dweche adek. Kata kamano, ne giwacho ni report mogik mar committee ni mang'iyo ka bende wechegi 10 kande oselu to gitimore nade to gin status mane kakitimogi. Ibro chiw tarik 7 dwe mar 3 higa mar 2026 mane giwacho ni en chieng' dhialo kata hingo kata paro odiochieng' mane wach mar ODM gi UDA otimo ang'owa ugo sei. Wasom ni gi Kisungu kaka nowachi ni the MOU mano mane ODM gi UDA ondikore ne en mar neno ni to Kenya odokie nade e bedo achiel kaka ne nitie chon. Koro gima ne ji ariyo gi osingore, Raila Odinga gi William Ruto, ni gibro timo achiel ne en full implementation mar NADCO report. Mar ariyo ne en inclusivity in all spheres of public life. Mar adek ne en protecting and strengthening devolution. Mar ang'wen ne en promoting and protecting the livelihood of the youth. Abich ne en leadership and integrity. Auchiel ne en right to peaceful assembly. Abiriyo ne en national debt. Aboro ne en fighting corruption. Ochiko ne en stopping wastage of public resources. Tapar, promoting and protecting sovereignty of the people, the rule of law and constitutionalism. Report mawageno yudo kiny en report mabro miyo japiny bedo gi ng'eyo ni to bende gik moko 10 gi osetim. Osetim nade? Mapok otim ang'o momiyo pok otimore? Then toke kanyo eka koro nikech gini nogo e sei e kind ODM gi UDA. Principles gi bro bet piny kenda geno mar mondo migi mid committee ni direction kata gi parliamentary group direction ni osetim atamalo 10 atamalo 90 gi pok otim nang'o pok otim. Obro bedo mbaka maber nikech ng'eni jo ODM nowacho ni ne gindikore gi UDA ni gibro bedo achiel ka gitiyo kanyakla nyaka 2027. To kochopo 2027 ka ji dhi e yiero, kendo anyalo paro ka Raila Odinga ulo oseliend Mama Phoebe Asiyo kowacho ni kochopo kanyo to upenjwa na ang'o gang'o mwasetimo. So adiera en ni
report midhi gol kinyni ok en report ewi ndikruok mar ODM gi UDA. En report madhi ng'iyo ni to gik mane giwacho ni nyaka tim ka bende osetim. Toke kanyo ageno ni ODM ka bodhi e NDC margi tarik 27 to gibro present ne NDC to giwacho ni ripote e jowete wadhi uru mbele gi UDA koso wawe gi uru. Mano bro bedo mbaka maber ma ODM nyaka go kaluwore gi report mar komiti. Erokamano ahinya kuom lero wachno. Ken, wach mari mogik iparona ka gi Alex Obado